Ma gikoni owuok oko mar dwaro ni jagoro e migao mar arita Dr. Raymond Omolo gwe tawo ma ka gikoni okang' ma kamano en mana mag geto kelo pogruok e kind oganda. Kane giloso Mombasa, kotenore kod jakom Nyinam e pachoka Lydia Akoth, mabende en jaod bura mogwel ma Nairobi, gikoni en gima lit ne moko kuom jotend ogae onagi mosebedo ka ywago lemo e sirikal ema sani koro owuok oko mar dwaro ni jowetegi ogwe thoko. Giramo ni gin gisiro lwedo tend broad based government kendo jiwo onagi e pacho kae mondo mi otang' gi josiasa mageto kelo pogruok e kindgi kaka oganda. Jaluo moro amora mapingo tend Omolo to uwacho ni udwaro power. En power bila mane ma udwaro ma jaluo achiel manie power udwaro ni mondo ogol? Ng'ama onyisou ni kogol Omolo e tijni kata e PS ni, ng'ama onyisou ni dhi rwake e ng'ama chielo ma jaluo? Omera wakwerou kendo wakwerou gi duol matek ni were uru gomolo, were uru gomolo kabisa. Maendeleo duto te moter thurwa Nyanza oter nikech PS Raymond Omolo. Mine machandore te, mine ma mond liete, Omolo ne chuorgi, Omolo e wuon nyithi kiye. Yieuru mondo uweru gomolo kabisa. Babu Owino, in pok wawinjo kata kama indike nyathi moro. Mbunge moro amora magore kod Raymond Omolo, owere gi Raymond Omolo, okony mond liete, okony nyithind kiye. Ng'ato ang'ata mochako wuoth modhi chiemo e bunge kacha, ochiem gi dhoge achiel, owuog odhi kuma noonge. To ng'ato achiel mochako wuoth kotero yie mokuot kacha, kodhi manyo mogo, omany mogo, to koyieng' owuog odhiyo. Wantie broad based kuma Wuod Odinga nowewa, wantie broad based government. Party leader marwa en Oburu Odinga, Mombasa County Network, Nyinam, Migo Oburu Odinga.